Janeno mar Lolwe TV arwakini machiegni e chenrono mar twak rowere mabiro ni ngeso ka ngeso. Odiochieng' ma kawuono wadhi bet kod twak kaka wang'eyo pile ni jogo mar rowere seche moko donjo e timbego mag anjao kaluwore gi nok mar tije. Odiochieng' ma kawuono wan kod wendo e studio ma bende dhi miyowa puonj makare ma bende jogo mar rowere nyalo timo kata gigo ma jogo mar rowere nyalo timo mondo gipogre kod timbego mag anjao. Omiyo sani amiye thuolo mar wacho nyinge kaachiel kod gigo motimo. Arwakini machiegni. Erokamano Pauline. Gi nyinga iluonga ni Adam Amimo, Director of Mike Adams Institute. Mabende deal gi youth empowerment programs, mabende osebedo ka konyo yudhe ka kuonde mopogore opogore piny ma kaunti ma Kisumu. Erokamano. Mana kaka uwinjono janeno mar Lolwe TV wendo ma wan godo kawuono e studio luongo ni Adams Nuru Amimo, ma ka thuon wach ma kawuono wadhi wuo en jiwo jogo mar rowere kaluwore kod tijego mopogore opogore monego gitim. Arwakini machiegni ka jata chenro mari en Pauline Oyudo. Mana kaka iwachono Adams, in director mar Mike Adams Institute mayudore e boma ma Kisumu. Inyalo nyisowa ni en paro mane manobiro ni kata gigo mage mani neno mondo mi chak gima chalo kamae? Erokamano Pauline. Yes. Kaluwore gi gimomiyo no bedo piny maneno ni gima kama ber kwa chako. An ng'amo bedo nonyuol kendo obedo raised in piny miluongo ni Mombasa. Yes. To kaluwore gi kuma donge to nabedo piny mwaneno ni nitiere gap monego beni ipogo. Wayudo ni nitiere nyithindo moko masomo matiek primary, madhi high school, madhi secondary, madhi colleges. To nitiere moko mabende somo chopo primary, tieko primary ok gidhi secondary. To moko bende kata primary notamo tieko. Gap ni king'iyo population ni duogo. Omiyo nwabedo piny mwaneno ni en kare kendo bro bedo gi maber kaponi wachako gimoro manyalo tego nyithindo machal kamago. Omiyo king'iyo at Mike Adams Institute wan gi technical trainings mopogore opogore. Achiel kuom gi en hospitality and hotel management. To king'iyo these are the skills makata ng'at ma as long as you can read and write inyalo somo kendo inyalo ndiko. Most of the skills motimo kanyo en gima ng'ata nyalo timo. Wan gi gimoro miluongo ni dressing and beauty therapy. King'iyo maber ok ochuno ni ng'ato nyaka bed ni osomo nyaka university kata otieko form 4 eko nyalo suko wi ng'ato. Kata onyalo loso kok ng'ato, kata onyalo bedo miyo ng'ato bed malok mere majaber kaka chalno. Omiyo nono ni en gima kare kwa chako search training. Wan gi plumbing, electrical installation, wan nyaka gi ICT courses. Koro nono ni gap ni mondo wapong'e nyaka wabed gi idea machal kamano. Erokamano. Okay, mana kaka inyisowa courses ko. Inyalo nyisowa kachiel courses muofa ni ginadi mondo mi seche moko rawera no mobet piny manyalo gombo joinu ong'e ni an koro kadwa dhi kama nyaka ng'e ni courses aina ge magi ofa. Mokwongo wayudre kamoro miluongo ni Migosi Estate piny ma Kisumu County ka. And next to Ezra Gumbe Primary. King'iyo hospitality and hotel management mondi ijoin wakata kidhi most of the platform ni social medias. Ibro wado kanyam side website marwa bende nitie. Mondi nyalo timo hospitality and hotel management as long as you can read and write. Talking hospitality and hotel management wantiere gulongo ni bakery and technology. Koro and hospitality we make sure that ngamwa train across all the departments. Makaponi and housekeeping ibedo trained, service ibedo trained, production ibedo trained. Ibedo ng'at makata koni nitiere tich mar hospitality hotel makama okibipenjo ni en department mane because boy dokiti manade in gi idea mar gima idhi timo. Kind beauty therapy and hairdressing. Obro puonji suko, obro puonji kaka itimo such ng'ato lere majaber kaka iloso kogno, mek tielo kata maiwich kata kaka itimo massage. Koluongi nitiere tich e salon ibro the team. Electrical and installation wan gi industrial and also mar installation mar ot kata megute. Koro magi bedo trained across all the department matino nade mausika kod electrical installation. Plumbing be watimo the same thing. ICT be watimo kind development, designing and programming. All those courses each and every person en ng'at manyalo timo gimoro amora. Erokamano. Ng'at no mosetieko form 4 samoro nyalo gombo mondo riwre kodu. En grade mane manyako bed godo mondo korko bed ni en qualified mar timo courses? Erokamano King'yo Pauline, our education system is not based on the remembering kaka ma 844 marwa ma Kenya. And mumiyo bedo ga pincho to now it's a high time for the government also to sit down and start thinking about these people who cannot keep on remembering whatever that they were taught in school. Go in class. Koro waneno ni neber King'yo education system marwa it's based on skills. Gimitimo to waneno. Kata gimi puonji tineno. Omiyo kaponi ng'ama nyalo timo complies
kata ng'ama nyalo rudo gimoro kata nyalo pedho pien. Omiyo Pauline konyo ma education system maru ok wabing'iyo ni grades mane yudo. Bo wang'iyo ni capability mari en ang'o. Nikech kata system mibiro miwacho wadwaro mondo atim course machal kama. Wabro bedo kod pin kaka administration. To wanyisi ni ka walure gi patch kata kaka waneno giminyalo timo kata gi physical appearance mari mae maber kitimo. Omiyo wa advice ni ok wang'i grades but wang'iyo capability mari. To gin age limit mage mukawo mondo mi uchak train? Ukawo chakre nyithindo ma higni 10, 15, 18 koso uchako gi kanyo? Mokwongo ka age limit wakawo ng'at ma nyaka bed ni en citizen of Kenya, meaning you are age of 18 to 24. Number 2, you must be a Kenyan citizen. Number 3, you must be coming from a humble background. Yes. We are not using the word poor because of some reasons, but when you use the humble, inoko wuok maber. Koro wang'iyo niya in iya kwende machal nade. Umewa encourage sana yudhe ma kwende kaka koro Nyawita, Nyalenda, Obunga, Manyata, iluongo gi ni slums area ama informal settlements. Koro no ni magi yudhe monego be ni timenade bedo empowered. To moloyo ahinya wang'iyo ni nyathi ma nyako nyaka wami first priority. Nikech nyathi ma nyako kisebedo empower nyathi achiel ma nyako, in more you are like a person who have empowered the whole community. Therefore we are trying to make sure that a girl child is totally empowered and given the first priority in these causes. Okay, mana kaki wacho kinde jogo marowere nyithindo ma nyako. Inyalo wacho ni institute kama untiere no population mar nyiri to jowuoyi chalo nade? The population currently is 60 to 40, 40 to 60, meaning the population of a girl child is quite high. No kapa kadire manyithindo nyocha dhie school, nyocha nyono kata the pregnancy thing, nyocha ni piny. To seche makoro pandemic no donje kindwa tuo mar COVID-19 ni, osemiyo nyithindo seche mwuoyo ni the government the other day no wacho ni gin gi over 150 students manigi iye. To most of them are underage. Ang'momiyo gi machal kama timre. Diere chon ni hango nega ni jopuonje mamiyo nyithindo ich. Oduogo lok ni jo boda nyithindo gimire ich kende gi kilwo gi gimomiyo gimire and because they're idle. And an idle mind is a devil's workshop. Therefore ni wawacho niya ka ng'ato oyudo gimatimo kende boyudo ni kata timbe moko manjore kata mekuo bedo pamo kata timo gik moko mek yuayo njaga kata madho ko brodok piny. Omiyo no wa encourage ni kaponi the government itself can come through makon nyithindo kaka nyalo timo gik moko mopogore to waboyudo ni Kenya kendo prosudo mbele ka ngima ji bende medo lokre. Adams wayudo ni samoro school ok mar jite ka nyalo tiyo gi dhok no. Wan gi nyathi moro manowe school e class 6 to bedo otorome to neno ni odwa ni mondo odhi mbele gi training moro mondo kata ka samoro kapok ochopo higni 18 cha oyude gimoro mokonyo mondo odhi godo mbele ki maisha. To nyathini obiro nuni dwaro training. Ere kaka ukonyo nyathi machalo kamano? Wang'eyo maber ni somo to ken mar jite. Nitie jomoko makata kobet e class to gima giwinjo onge. Adiera kendo ko wacha adiera makorwa kanyo no poko serikal kata poko omiyo wa thuolo ma train joma chal kamano. Lakini omiyo wa thuolo ni kaponi kata skulu ta class 6 tichopo higni 18 bi wabrokoni. To kaponi higni poko chopo mama kanyo no bro bedo matek kodwa nikech serikal bende nitiere gi rules and regulation ma nyithindo monego beniti mango tertiary education. So if you are below 18, I'll only urge you to go back to school mundi get school bende sani en nono kuom ngata. Ero kamano Adams. Ka wanyalo dhi mbele, anyalo penji ni seche moko mondo mi institution ama organization odhi mbele, uchul jotijeu plus gik mutiyo godo be mondo bi. Wayudo ni students chulo some amount of fees. Inyalo nyiso ni be uchajo nyithindu school fees ama uchajo gi school fees marom nade? King'iyo Mike Adams Institute nwa wacho ni it's a youth empowerment institute. Ne wachake higa mar 2018. To kata king'iyo nyathi moro amora ma bendo sebedo ka train kod obonyisi there is nothing like tuition fee, activity fee or any other fee. And this is how we've been managing ourselves by creating what we call an internal generating activity. In short, IGA. All of these internal activities is what has been helping us to generate income to support our institution. And this one what team nikech for the love of the community.
To kade benyen watch fees kata kidhi oko kanyo in other institution team addressing kende kata beauty addressing and beauty therapy gibedo categorized ntiere barbering ntiere weaving and they are very expensive and trust me we have quite a large number of people who are living within this constituency who are living below $1 a day. Jogi pesa magiyudo malongo onge be momiyo ka ng'eny gi tich maginyalo bedo timo malongo onge ko hivyo king'iyo kanyo no onge fees michulo. The only thing mangato nyaka bed godo kaka youth mondo join wa en nyaka bed ni ngato manyalo avail himself for at least 6 hours a day for 6 months. Pauline wawinjere kanyo malongo yamane mabiro adwa penji ni training su take how long kata gi kaw dweche marom nade ilongo ni internal training activity bro take you for 6 months but in a day you must provide us with 6 hours that is from Monday to Friday be mimi okachako nyisi ni one gi age limit nikech watemo ng'iyo ni kaponi kisecheko kisichopo igni peroga uche ini ngama koro chako bedo gi majukumu to mondi bi e class nyaka ibed gi ngato milongo ni guardian mabro support gik madwarore ibro dwaro fare matin michopo go e school inyalo dwaro gimoro kaka koro chef kot kaponi timo hospitality inyalo dwaro gimoro kaka applies kata tester kaponi timo ngono electrical and installation to ber mar koso maroni wabro training wabro equip you with enough skills then after that okwabi way kaka other institution will do for us wabro make sure that after the training we look for you something kwende tegro kizungu dongo ni attachment wabro manyo ni kwende mitegri to kise mitegri ni ntire bulongo ni assessment then wabro come assess you at the same time wawuoyo kod your employer so that at least okonyi manyo kamoro makata kitika attachment tinyalo chuorie Mumio call ni an empowerment. Empowerment, it's not all about giving somebody skill then leaving them there. It's all about giving the skills as a stepping stone. Then after that, you create an opportunity for them. Yes. Mana kiunjo no janeno mar Lolwe TV kwa yudo puonj no makare kendo mamit kwa kumwendo makawuono wan gode studio milongo ni Adam Nuru Amimo mabende en director no mar Mike Adams Institute mayudore boma ma Kisumu ka bende ojiwo rowere kaluwore kod tije go magi nyalo timo e kit ngimagi kikidhi mabor wadhi e break. Aro kikendo janeno mar Lolwe TV chendo en twak rowere wane tielo mar ariyo kaka wuono thuon wach mawuoye en jiwo rowere kalore kod tijego magi nyalo timo e kit ngimagi mondo gipogre kod timbego mag anjao ka wendo makawuono wan godo e studio iluongo ni Adam Nuru Amimo mabende en director no mar Mike Adams Institute mayudore e boma ma Kisumu. Mana kwa dhi mbele inyalo nyisowa ni intakes ukawo namba nyithindo maromo nade mondo miyo romunu e school. Erokamano Pauline. At the moment wa duko na nyasero kamano nikech nyaka ne wa sud kamoroma wa yud nafas maduong we are capable of taking up to 200 students mano wach ni wanyalo kawo ji nyithindo maromo 200 to kata kaponi gi waneno biro access watiwa gimoro mongo ni first come first serve o onge gi yiero manyiso ni ngane ber kata ngane moa kwende makama wang'iyo wang'iyo ni ngamo biro mokwongo cha emwami opportunity mokwongo to kata kaponi opong obro nyisi ni next intake you'll be given the first priority. Koro kaponi achaka jiwo kamoro Pauline na atemo wacho ni king'iyo maber kata gi leadership ma dalawaka bende wasetemo kwa timo gimoro miluongo ni wa make follow up kod gi kata gi development ma take place within our region. Koro nkech wadil gi youth empowerment, empowering a youth, for you as an individual to empower youth to be successful, nyaki work closely to the government, especially the local government like the county government mantiere thuruwaka. Kwa hivyo neno ni kata king'iyo maber gi ma professor bedo katimo okosebedo ngat matimo gimoro makonyo ngato gi sano ong'iyo gimoro milongo ni future development king'iyo nyocha railway marwa ncha onge ka sani koro railway ni the employ thousands of youths wachako neno kendo port obedo revived ka king'iyo ma port ni within in the next 6 months port ni bedo a very active thing so more than 3,000 youths are going to be employed there one giki komika kwa hivyo we as an organization which is an empowerment institute we are working close with the county government of Kisumu through the leadership of our able Professor Anyang' Nyong'o so that each and every opportunity that comes our youth should be given the first priority.
no matter what. So we are so grateful to his work and even the people Motimangono mo work with around. Yeah. Yes. Mana kiwacho ni nitire support muido from the county government financially, bende nitire support mora mimi nikech iwacho kanyo ni nyithindo ok chul fees. Ere kaka u manage jogo ma train nyithindo? Kinyo maber nitire gimilongo ni bursary, mabende support people who are in technical institutions. We've been trying to apply, but at least some of our youths have been able to get from the county government, of which we are so grateful about that. And at the same time, we cannot say that the county government have been supporting us, but at least they have lowered some of the things manyalo mi operations me kwati mangono bedo very high. Koro the county government pia in partnership with Mike Adams, we are so grateful. But gimadwa her ngodon kata kinyo maber nota nitiere opportunity mancha ngende ko joma collect revenue kata reinforce law enforcement officer. I'm very grateful because at least I know of 4 of my students mabende not kalo this through our trainings mano bedo employed kano. Negi apply, but kidwangeni there is a lot of transparency. They know no one in that county of government of Kisumu, but at least now they are somewhere they can get something. Yes. Okay, Adams, you don't need institute when you can in 3 years nyaka no chake to students mabende samoro no se work use follow up gigo magitimo be use follow up muido ni gitimo gadira mamoko bang training to audio relax or bet dala. Kaka wawuoyo kodi sana. We now have more than 2,000 students who have been trained and gone, who have went through our program. Yeah. And as we are talking, I am sure of more than 68% of our youths who are now doing something. Beingeni hawi ngima biro mopogro pograi. Kwa hivyo kikingeni kangane oyudo kawuono to ngane bede yudo kamano. Koro yudhe makata poko yudo gimatimo. Emumino kai course marobenti milongo ni entrepreneurship course. Yeah. Koro what trainee moko chino ni nyakibedi ngama manyo tijandika. Jaluo doro mondo wae paro mane kise somo kitieko to nyakidhimani tich. Odoro ni kisomo kitieko ting'iyo ni ya adwa mondo achak gimoro mondo ng'at maluwo bang'a cha oyud gimatimo. Jaluo dhi mbele osetamo nikech king'iyo kata kwerewa kata wuonewa ne gin jomondik tich. Koro indikie tich ting'eni gimone ging'eni seche mondikie tich chieng' mi retire jogi kaachiel gin udok dala kata udhi timo gimoro. Lakini ka en ohala onge chieng' ma ng'at matimo ohala biro retire. Nyathine tieko to biro moni omiye gimoro ka ong'iyo kaka gima wuon gitimo to develop gimoro miluongo ni interest. Matin to maisha mare mbele. Omiyo kuom nyithindo mose train kendo mose kalo through our program, trust me, 68% of them are somewhere doing a very wonderful thing to the community. So bende ntiere moko ma samoro bende noneno ka tije gi berto sagi oserumo ma uluongo mondo duogo team training ne jowete gi mondo. Actually that's what we call waluongo ni cheka waluonge lakini en gima each batch nyaka wayud 2 or 3 students mabende bedo ga interest maduogo kono to bende king'iyo gin joma able and they deliver in each and everything they do. Koro gin joma kata kibedo piny king'iyo gi echo ni ma kana itero oko to I lose instead of gaining. Yeah. To ibono ido ni kata customer bendo gitiyo kodwa ka jomoko bende dwaro gi oko kanyo. Like the other day nantero gi nyare student mara bilongo ni Dorothy Otieno Owidi. Sani mowe kodi she is a senior trainer mabende ni mochung ne class mar hospitality. The whole of it kaka kargi kaka gin trainers ariyono ene ma adek en ma head kanyono kendo ido ni o mentor students makare moloyo. To king'en nyako ma potin jegni prerogariyo. Koro miyo kaponi wa train to no ni gikibeo kendo timo gik moko makare. Wano ni it's better to absorb you than to let you go. Yes. Adam sinya miso wa maybe a chied na de mabende isekale kaluore kod tiji kaka director mar Mike Adams Institute. Chied mose ulungo gini challenge gidongere. Ni challenges mose bedo kwa yudo ni yudhe ng'enygi gin jomaero gik madhe pio pio. To it's a high time now our political leaders to start giving these youths hopes magingeno ginyal timo. Nikech seche magibiro cha kendo iboido ni nyithindo gin jomoero gik moko ilongo ni handouts. Idhi timo mobilization. Ten youth moseng'eni seche mosebede street kata chakaja telo kalo to ting'o ne bade malo to nyise ni jatelo ine mwala migeni. Imiye 100. Youth moseng'e timo gik kamano kata seche mangi dhi convince mondo bede class obed gi skills
the whole day maonge siling moa godo bedo matek. Mar ariyo bende watemo keto mondo politicians obed joma at least nyalo support such programs. To challenges mabende wasebedo bende kwa yudo machielo yudo ni youth en ngama biro en ready matimo gino lakini support monyalo yudo from home onge. Koro inono ni en ko bede class kama ka at the same time he or she is the breadwinner konye bedo matek. Mar adek bende en distance. Nikech pok sani at the moment pok wayudo kamoro mnyalo yudo ni kata ginyalo ninde to bede class to somo. Pok otimre kamano. Ng'ato kata got Nyabondo odwa biro somo. Bedo matek mondo o maintain bire class pile. Koro mano one of the challenges, some of the challenges mabende wasebedo godo lakini wang'eni wabro overcome. Yes. Ninyalo nyiso kendo kaka COVID-19 oseroso tiji kaka director. COVID-19 no affect actually 99%. Yeah. Because most of our operation had to shut down. To kaka wawuoyo kodi ni sani watimo gimoro wa only operate twice in a week. And kaka we are still an upcoming institution, we could not manage to even have the online training. And the fact that we're also dealing with vulnerable youths, most of them we cannot even afford to have the Android phone and the touch screen. Koro kata watch ni koro facilitate somo mar online osebedo matek. Kwa hivyo one operation mego kata kaka koro jopuonjwa survive emana through teko Nyasaye. COVID-19 affect mang'eny lakini kata kaponi koro government wacho ni koro jiodoge school, the government pod dhi bedo gi tich matek nyaka gitim gimiluongo ni sensitization mondo giyaw wi janyuol ni gima chal kama obro yudre mana kama joma tiyo joma noko kanyano magi onge gi information ok obi jimo nyathino bi school wacho ni bende serikal no wacho ni kik gitimre nade bed kanyakla koro biro bedo matek. Adams wach ni mogi kakoro watieko show inyalo advice ja youth moramora masamoro ma nigi iga machal gi mari ni masamoro bet dala to onge gima timo mokia kama chago kaluwore ni COVID-19 orocho gimoramora en advice mane minyalo miye? Advice manyalo miyo yudhe mantiere oko kanyo ni igni oko mata gimo mata ni en the in focus kata kuma intiere no ang'o mitemo timo tok timre omiyo doga chien go back to the drawing board tichak paro gimaro maber minyalo timo manyalo kelo loko ngimani mondo kata kaponi isebedo ga kichamo ichiemo dichiel ichak chiemo didek odiochieng kata ko hospital no sebedo matek dhi ok inyal kata afford better health services mondo ibed ngama nyalo bedo gimoro nyalo yudo gimoro matero hospital maber kendo nyalo kelo chiemo makale e mesa erokamano Adams. Janeno mar Lolo TV mana kaka iwinjo puonj makare kendo mong'ith ne jogo marowere koa kuom wendo ma kawuono wan godo e studio miluongo ni Adams Nuru ma bende en director no mar Mike Adams Institute mayudore e boma ma Kisumu ka bende ojiwo rowere kuom tijego kaachiel kod gigo ma onego gitim sani ma bende midhusi corona orocho piny. Mae makelo giko mar chenro ma kawuono asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo oritiuru masani.